Makaranga duogiri kendo ikona ne William Deka Mario Selosi kendo korosani mosko mano mano timore mana ringi samoro ni loso ojo kara chuonyo ko winjo gime wacho ero kawano ni resa kumweche madongo mane Pascal wacho kai ngeno seo mogi pako uone osipega mang'eny denda ni mtoto misa machon to wach mtoto misa machon no miya thuolo igalfa hiyo gapaga beach dineno papa Nairobi Kasarani to kendo gima paro maduong' mogik kane otwak gi ojende kata roweche no wewi ratiro mar ojende kendo anya paro malong'o ka papa nyisowa ni un ojende un gi teko munyalo timo gik mang'eny ma kubiro riworu kanyakla to unyalo loko kaka itayo chenro piny mangima kata mana e pinyu kae kendo neno ko chako duogo wacho wechego iga mokalo kane ojende kedo ne ratiro especially e wach mar osuru manicha bunge okelo but also gimanya paro maduong' ahinya kuom papa ki yae weche ma sister osewacho kata Pascal wach bolruok inya paro ni papa ne ng'ama ne kedo ne ratiro mar dhano kabisa jo modhier gi jo motue gi jo matuo gima eklesia wacho ga pile chande to papa eno wuon no ayudo ni he's living the life kaka kisungu dendo emomiyo papa ne nyabiro kada ko biro Nairobi kae to maka mondo dhi Kilimani olos gi jo mani godo tinene ko dhi Kangemi to wuoyo gi jo modhier to nyiso gi ni ang'e chandruok ma un godo inya paro kendo banka no ya Kenya kae iga maluwe iga 2016 jokopere chieng tich ang'wen matakatifu wan ga gi sama jadolo luoko TNG to ji noneno gimopogore kabisa mane poko timre papo wuok ochako luoko tiend ja Islam oluoko tiend ja Hindu ochako luoko tiend ng'ama notwe moya Italy konyiso ji ni ati wate waromre gima ne sister osewacho kae ko aneno ka ne ng'ama ne kedo ne ratiro mar dhano odwa nyiso wate ni waromre to ko wacha otemo time papa kendo ne ng'ama kedo ahinya ne riwruok mar dinde inya paro wawacho ni ene papa mokwongo modhi in the Asian Peninsula mano kizungu maduong' modhi oromo gi imam ka gitemo wuoyo ewi weche mag joma kisungu dendo ni migrants jomodar ama jomothichoko kuonde gi magidare so ne ng'ama licha ahinya to kendo mago wanyalo lero kapod wadhi mbele kamano.